tudruok kata mag kono jopiny gi monego bed ni timre. Sani ka oganda mathoth nitie gi luore kaunti ma Nairobi. Ni gini poni odhi timonwa, odhi biro mana ng'wech kata piyo ahinya kama intiere. En gimoro madhi chako sani. Tisewacho ni oyo en gima dhi bedo kata ka itimo e yo moro mamos. Odhi chalo nade kama intiere? Kamano mos kuom mtandao. Awacho ni en process mar loro kama chalo public cemetery. Kendo mbakani ok ochakore kawuono, mbakani ochakore higni moko mosekalo ka wang'iyo historia kaka ji oseloso e wach mar cemetery ni. Kendo jaloso wadwa kaendi nowacho ni kata ndalo moko ne city the defunct city council nosebedo gi plan mar mondo mi giyud lowo kamoro machielo mondo mi gichak the process mar relocating community public ji ma public e Nairobi ka. Koro en a conversation to bende gimoro amora matimo nyaka walu chik. And wacho ni yudo lowo mondo mi yuda suitable lowo kaka jo Kisumu wacho ni kamane kaka time. Ok inyal kwanya lowo moro amora ni mondo koro obedie cemetery. Nyaka olu chik. Nitiere requirements ma lowo nyaka meet mondo mi obed ni en lowo manyalo bedo cemetery. Nyaka wang'i weche mag environment. Nyaka wang'i weche mag drainage. Lowo no bende nyaka wang'i niya, lowo no be en lowo manyalo bedo cemetery in terms of ting'o dhano, nikech ringre mar dhano en gima tho. And nyaka obed gi a conducive environment, lowo manyalo miyo ma obedo recommended, nyaka obed tested. Kendo nyaka tim gimiluongo ni environmental impact assessment. Mano en gima a consultative assessment ma kata jopiny bedo involved kendo bedo gazetted officially. Joma odak around alwora kanyo endo bende iketo e public participation ma giyie ni yawa wayie mondo mi lowo ni endi obedi a cemetery, for example. Wantiere gi issues mag drainage kaka pi ringo, kata mana connectivity kako tudi, nyaka obed kamoro ma is accessible, ma yo ringo kanyo endo. Kendo nyaka obed ni ok en lowo mane osebed godo kitiyo godo kaka cemetery, kata mane itime waste management, kama ne ikete takataka. Kendo kata mana electricity dwarore kanyo. Gik mang'eny madwarore ma ing'iyo mondo mi owachi ni finally ka idhi wayiero mondo mi obedi kama idhi time public disposals mag dead bodies. Koro en a process. To process ni en a conversation ma jopiny to gi technical people, experts around, ji biro together kato ji winjore ni this is the place. Koro procurement process mondo mi chimoro yier ni ka endie lowo ma wayiero kaka jo-Nairobi obiro kawo time tin. Kane waziri oloso nokoloro Lang'ata cemetery. Waziri no present report mar task force mane omi thuolo mondo mi ging'iane ni to Lang'ata ni situation mare chal nade, condition mare chal nade, kato gichiw recommendations. Koro no present recommendations mane waziri mane the task force recommend ni onego tim kama, onego tim kama, onego tim kama. Koro after that, Schedule 2 March Constitution now devolved cemetery, palace, and funeral crematoria services ne counties. Koro counties bedo piny mondo mi olos chikegi. Previously, kane the new constitution pok obiro, mane wantiere mane pod wantiere gi the Local Governments Act. Nitiere a lot of regulations around kaka ne one manage mane the municipal council need to tiyo godo.
Sani endi, koro the national oseloso policies. Wantiere gi Kenya Environmental Health Sanitation Policy. Ma nyisowa obiro gi a framework kako onego bed ni wa manage dead bodies to gi public cemeteries. Bende watiere gi chik Public Health Act mar national ma miyowa framework kendo procedures kaka onego bed ni watimo weche mag handling dead bodies and all that. Koro wach moro ni chik kata policies onge. No, the policies are there. En mana ni wanyalo expand gi mondo mi wa address issues here and there ma biro day to day. Ne waneno ka kane wach mar Busi to biro ka kata Westgate to biro ka kata mass jomotho ma mass kama ikigi onge, omiyo demand biro nikech change mag the emerging issues to be tuoche mabiro to be calamities. And nitiere seche moko ma bende samoro watimo mass burials kaka koro jowa mok chok dend dhano e mortuaries wa, samoro chuno sirikal mondo mi otim gimiluongo ni mass burials. To weche gi duto te biro gi population demand, the population growth ka population osedako medore. Sani Nairobi ji medore, joma donjo odiochieng' mok dag Nairobi ng'eny sana. To gi joma odak Nairobi, to gi joma odak alwora mag Nairobi, the metropolis mare. Koro wacho ni ok wawacho ni wadhi loro ni Lang'ata cemetery oseloro. But koro wachako the conversation. And the conversation timore at different levels nyaka community mondo mi wangi the best way forward to be land. Ada wacho bende ni wang'eyo kaka land en gima emotive. Land ok wabi chako dhi ni wamuko ute ji kata ok ni wariembo ji kama gidakie. But nyaka wabed piny mondo wayud the best way forward kama wadhi yude land e lo maber gi sirikal maduong' gi sirikal matin gi jopiny makanyo ka wasewacho ni koro en ka kata koro wachako mpangilio mar transferring weche mag iko koni mondo donjo kama